mar YouTube kaachiel gi Ramogi TV e mbui wa mar Facebook duto warwake pachi seche gi mag ratil. Nyinga Lydia Okeyo. Chenro mar puodho jotend migepe mogwel no dhi mbele kawuono kama mane en Gavana machon ma Kakamega kendo jalup ogai mar ODM Wycliffe Oparanya no chopo nyim komiti madayo dho jotend migepe mogwelgo. Weche mibadhi ma osebed ka itudo godo Oparanya no kelo mbaka kama no chiwe ler ni oonge chieng' ma oseluonge mar ndiko dhoge ewi weche mibadhi gi duol mar EACC kabino lero ni gin mana weche ma igango ne kaluwore gi chung' mare e yor siasa. Olero ni oikore ma tayo migawo no kendo tego aguch hola mar Hustler Fund makinde mokalo yande okwedo. Wycliffe Oparanya. Mane en jalup jatend duond bura mar ODM Wycliffe Oparanya no chopo nyim komiti mar od bura madayo dho jotend migepe mowal bang' ka nogwele kaka jatend migawo mar riwruoge saga ma pachuka. Thank you, Chairman, Mr. Speaker. Oparanya ma bende ne en gavana ma kaunti ma Kakamega kuom higni 10 olero ni nengo mwandu ma en go en siling milion 600. Ne obedo gi thuolo mar weche ma itudego mag mibadhi gino manomiyo duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC chwalo kone komiti no ni Oparanya okromore gi bedo jatend migawo kaluwore gi weche mibadhi mamiene. I have served diligently for 10 years. I've been a minister for 5 years. We have had audit reports. This audit report, there is no report that pointed on me as being a corrupt person. EACC tudo Oparanya gi tiyo marach gi apisi mare luoko mar omenda ko tawo chenro mag kaunti ataro mar chike mathuruka gigo ma Oparanya okwedo kowacho ni e kinde manotiyo kaka jatend migawo mar chenro mag piny owacho migawo mare manotiyo maberie mogik kendo kata kaunti ma Kakamega norieny lwete kaka gavana. When I was Minister for Planning, the ministry was voted the best performing ministry. You can look at your records. When I was governor, everywhere they are saying where devolution is working is Kakamega. Oparanya olero ni onge mibadhi mora mora mamiene kaluwore ni kinde mane EACC omonjo dalane ne gidwaro ng'iyo tudruok mane en gi jatend ODM Raila Odinga e kinde mane ibago ng'anyo makwedo sirikal e pachoka ka bende ne openje ka en kod bunde moke dalane kod kuonde manoyude omenda mag siro ng'anyo makamago kowacho ni onge wach mibadhi mora mora mane apisa go openje ka bende olero ni onge chieng' moseluonge ndiko dhoge ka EACC. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Odinga? The third question I was asked, that where do you get money that you fund demonstrations? Nobody has come to take any statement from me. So I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing. E kinde mokalo Oparanya kaachiel gi kweth maketo piny owacho tesre osebedo ka kwedo chenro mar pes hola mar Hustler Fund gino makoro kete akirikiki kaluwore ni omenda mag Hustler Fund dhi bede migawo mare ponono ni komiti no puodhe. I think this fund, if well managed, is a fund that will take our people from poverty. The only problem through my briefing, the only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place. Oparanya ochiwo ler ni chenro mar Hustler Fund ne ok oket ne chike mowinjore manyalo taye ma okonyo ganda ka koro singo loso chike mabiro tawo chenro go ponono ni opuodhe kaka jatend migawo no. If you approved my nomination, the first thing I will do is to make sure that there is a proper legal framework. There is a board. A board has just been put in, but there is no even staff. So to ensure that there is staff that will manage this particular fund properly. Jakom komiti no Moses Wetangula olero ne oganda jo Kenya ni onge bura mora mora mar njore ma apiso kwach kich ne goyo Oparanya omiyo apis no osepodhe ka koro ting odong ne komiti no mar yiero ka obiro bedo jatend migawo mar riwruoge saga ma pachoka kata oyo. Kwa mga jiwanga chenro